Party ni dhi siko. To aseneno a new rejuvenation nikech kaka ne waa e grassroots elections gi, aneno ka jomatindo mang'eny okawo kombe. Kata chairman looks like a very young person. To ang'eyo a lot of stories. Kata an delegate, ing'e ni pok watieko yiero, odhi spill over to next year. To an amanyo komb ma national youth leader. Aseneno ka elections obedo vibrant, to jomatindo mang'eny dwa claim their space. Kwadhi Mombasa, gimwadwa sisitiza kabisa, nitie several tiers ma messages wadwa nini. Party leader ko bedo gi jatend piny, osisitiza ni broad based arrangement nyaka otine jo Kenya, nikech if we are going to get into this arrangement wa post 2027, nyaka wa demonstrate ni ne wadonje e sirikal kata ne wadonjo e backdoor, this and that emanwa manage ku deliver. To wa, also wadwa neno this culture of violence, nikech kwadhi ODM at 20, there's a notion ni there's a several tiers of youth, ni sijui nitie youth, kasto nitie youth. Wadwa tieko that division. Nitie ji moa, sijui ji mosomo, to jok moko dhi school maber. Wadwa riwo everyone mondo everyone obed safe e chama, mondo everyone onyal network, nikech nitie ideas ma young captains nigo ma wan kaka Youth for Youth we might not be having. Kasto nitie idea moro mantie MDD, nitie idea moro manigi e jeshi ya baba. Kwariwo pachwa to wawuoyo kanyakla, I think we're going to see a lot of progress. So ODM at 20 en celebration mar legacy mar Raila Odinga, kasto and strengthening of the party. So it's a fiesta. Kaka kapod baba ne ni kodwa, nong'iswa ni anataka ikuwe sherehe. So it's going to be a festivity and odhi bedo celebration en Christmas mar chama. Wadhi network, wadhi Mombasa en party. So en sherehe, ok en some, ok wachak campaigns mag 2027. Wadhi mana strengthen chama, nikech wasebedo bedo ka wathagore ne piny, to sani wa yudo some point of kwe. Also it's a point of collective healing, nikech one still in a period of mourning jatendwa man Raila Amolo Odinga. So that is gima wadwa timo ka wadonjo Mombasa. Okay.